Jaramogi kar chuny jaluo. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Piny owacho koro golo omenda maromo shillings milion 4 mar konyo e weche mag iko mag ji 27 manche ne jowito ngimagi masira mar apaya manche ne otimore e roundabout mar Coptic e apaya maduong' mawuok e Kisumu kochimo Kakamega. Jakuny mula moro machielo ne otho e masira mane ojuke e kar kunyo mula ma gweng' ma Nango e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Ko jatend piny Kenya William Ruto otimo gwelo manyien e mbetre kata pis mbetre mopogore opogore e pacho kaendi. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Piny owacho koro golo omenda maromo shillings milion 4 mar konyo e weche mag iko mag ji 27 ma nyocha ne jowito ngimagi e masira mar apaya manche ne otimore e roundabout mar Coptic e apaya maduong' mawuok Kisumu kochimo Kakamega. Ji 27 manche ne owito ngimagi e masira nendo wuok e sub county ma Nyakache county ma Kisumu ka iko margi idhi timo e giko diraniendi. Magi no yang kod regional commissioner ma Nyanza Flora Moria mane olando ni sirikal ne ogolo lipia maromo shillings milion 4 mar dhi konyo e tayo yore mag iko mag ji 27 goendo kane olero ni pesa no endo ne ochiw kawuono motelo ne iko ma itimo kiny. Kano medo wuoyo wach nendo Moria no wacho ni piny owacho ochopo singo mane omiyo familia mopogore opogore mane jowito jogi e masira no endo kowacho ni pesa goendo ne oketi e lwete kod jagoro mongirore migawo mochung' ne weche mag arita kwe mathur kaendi Laktar Raymond Omolo. Moria ne wuoyo e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mane ogoli e ringre ji 22 mane oketi e lwet familia megi mondo mi dhi ikgi e giko diraniendi ka ringre joma moko modong' to ibiro keto e lwet familia megi bang'e kalore kod dwaro mag familia goendo. As has been said, this is a very sad day for all of us in Kisumu and Nyanza as a general. The government sends its condolences to the people of Nyakach, and I want to report that the government committed to take care of this burial, and the government has kept the promise. We have so far received 4,400,000 shillings from the PS Interior to take care of this burial. I want to request all of us to be peaceful as we take care. I request for peace. Thank you. Tubende kanu wuoyo chachiel nogo nendo gavana ma Kisumu bende ne nie kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kunendo. Nowacho ni giseloso agulu moro mabiro konyo familia mopogore opogore mane jowito jogigo endo e yudo kaka ginyalo biro tayo ngimagi mabiro. Kowacho na agulu no endo ne oseketi omenda maromo shillings milion 1 mane wuok kuom piny owacho mar county ma Kisumu kuno kod milion 1 machielo mane wuok kuom gai mar ODM Raila Amolo Odinga makoro keto gichopo milion 2. Gima lich ahinya ni mondo wakony jogo mowito joma gihero. Nyocha winjo ka Prime Minister Raila Amolo Odinga osegolo shiling milion 1 mondo jogo duto mathagre ni keyo chuna. Okamano kendo ne warwako. Kawuono awacho kendo waseyiere gi sirikal mar county ma Kisumu. No wabiro tiko notice e papers gi account mondo ji ng'at manyalo konyowa oketie pesa. Awacho ni yani kaka sirikal mar Kisumu County account no ayawe gi shiling milion 1. Wayiere mondo kon families wan go sifa mang'eny Kenya ka. Omiyo kiny
biro neno notice e papers manyiso ji duto kama kaunti tie gi nyinge mondo waketie pesa okon jogo ma owito joma gihero. Jakuny mula moro machielo ne otho e masira mane ojuke kar kunyo mula magweng' manango e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Jakuny mula ne bende ne oyange mana gi nyinge achiel kende mar dadi. Iwachone ne oromo kod tho mare kane bur ma kama ikunye mula nendo sienyore ma oruombore kuome ma onege mana kanyo gi kanyo. Maendi ne oyange bende kod jogweng' mane achiel kuom jogweng' ma iluongo ni Mika Omolo wacho ni masira nendo notimore kar saa achiel mar otieno mano ma piny ne rugo kawuono niendi, kowacho ni jago mane oromo kod tho mare noendo oweyo min ode ka achiel bende kod nyathi matin ma bende iwacho ni mana jadwe achiel kende, kiwacho ni makoro ne owuokie kodhi kunyo mula en ka achiel bende kod jowetene makoro ne tho juke noendo. Nyoro godhiambo gimoro saa achiel e boma manango kae ne nitie nyathi moro miluongo ni Dadi, nyathi ma jahiga 23 kamae. Nowuok godhiambo kodhi manyo pile kaka gimanyoga pile pile wach kaka digichiem wach goldi. Kanochopo to buro nodiye monege kanyo gi kanyo nyoro godhiambo. Nyithindogi ne wayudo ni ne gin nyithindo ariyo to ne gikunyo goldi e bath ndara, to kane buro odhi osinyore modiyo nyathi achiel to nyathi achiel noringo moluongo ji mobiro mogode modhi ogole luongo polis manosakawe manosatere Bondo. Omolo ywak marich mokalo i wach kwan rowere ma pod gitindo mathoro wito ngimagi kar kunyo goldi kata kar kunyo mula noendo, kakoro nokwayo sirikal mar mondo mi otemre donjre wach noendo mar tieko weche mag thoe mabedo e kuonde mikunye goldi kata mula goendo. Ne okwayo ne onego bene piny owacho manyo yo moro maber ma jokuny mula kata jokuny goldi goendo nyalo yudo gige kunyo goldi madwarore ma nyalo konyogi neno ni ogithoro wito ngimagi e yore moko ma oyaye machalo kamago. Nyathi iluongo ni Dadi, en wuod loka to dak nango kae. To nyicha ko onyombo en gi dhako achiel gi nyathi achiel ma jadwe achiel. En gima lit ahinya ka wasik wawito nyithindo ma kijende matindo tindo e wach goldini. Nyoro kona wito nyathi ma dhi bed jahiga 25 gima mokalo ni binocho wito nyathi moro be ma pod tin. Kijende ma matindo manyicha kwa skul be gisomo maber. Gisomo gilalo ngimagi e goldi ka. Awakwayo ni ka sirikal maduong' ma national government kaka ditim mondo dikonyo mondo nyithindogi odiyo manyalo kunyo goldi nikech en gima gidwaro go ngima mapile to gisiwo gito ngimagi bur kon kae kuondegi. Omolo ne okwayo jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda kokalo kuom apis Gideon Ochanda mondo mi gitemie manyo yo ma inyalo kony godo rowere matindo madhi weche ma kunyo goldi kata mula goendo mar neno kaka inyalo konygi e tije mamoko mapogore gi mag kunyo mula goendo. Ne oywak ni gisewito rowere mang'eny mathoro tho kuno nikech gionge gi tije, koro chuno gi mar mondo mi gidhi mane weche mag kunyo mula goendo. Anakwayo mondo mjumbe oduog piny mondo ne yo madikonygo nyithindogi mondo kaka gikuny lo kendo kaka giyud gima pile pile machiemo gima pile pile moloyo siko wito ngimagi pile pile wawito nyithindo pile pile kae. An mane kwayo madakwa ni ka Mheshimiwa Ochanda wuog piny mondo kony nyithindo kaka nyithindo wito ngimagi malit kabisa. Mane madakwa kabisa. En lit kabisa kwa siko wito nyithindo matindo tindo kamae. Awakwayo ni mjumbe ma Bondo kaka gini goldi ne national government oduog piny mondo ne kaka dikony nyithindogi kata kinyalo miyogi gears mabeyo manyalo kunyo goldi mondo ne piny kaka ginyalo kodgi. Ochoke en gima moro wakasi kwa wito nyithindo matindo tindo to nyithindo modhi skul. Jatend piny Kenya William Ruto timo gwelo manyien e apise mag mbetre ma opogore pacho kaendi. E chenro mane hiyo twere mokalo kawuono Ruto ne ogwelo jambetre Galma Muke mondo mi obed jambetre mar piny Kenya e piny Ethiopia seche ma Anthony Mwaniki to ne ogwel mondo mi obed jambetre mar piny Kenya e piny Turkey. Piny Thailand to ne jatend piny Kenya ne ogwelo jambetre Lucy Kiruthu ka Henry Mambuma to ne otere apise mbetre mar piny Kenya e piny Tanzania. Piny Ireland jatend piny Kenya ne otero e jambetre George Morara Horina e kind mamoko. Matuch e kor gwenge gi James Rabala.
E weche ma moko bende ma pogore kod mano, en jakom mar komiti ma ochung'ne ng'ado bura Ido Justice George Odunga onyiso ganda jo Kenya mondo mi koro giti gi yore mamoko mag tieko ywaruok ka gitiyo gi jothek e konyo rakruok gi buche moko ma gin godo. Odunga mane lose kaunti ma Migori kinde chenro mar kawo pach jopiny ewi lokruoge moko ma onego tim e doho mar weche lope gi alwora ne owacho ni nitiere buche moko ma itieko gi jothek ma yalo gi bende mana e yo makare. Jayal bura Odunga ne owacho ni buche mathoth thoro budho e doho nikech kwan manok mag joyal buche makoro dwaro nitiere ni kaber to buche moko losi oko mar doho. Chik marwa mane waloso e higa 2010 wacho ni watem kaka wanyalo mondo ng'eny buche wane kaka wanyalo loso oko mar doho, nikech doho kawo seche mang'eny nikech mokwongo joyal buche tin, doho be kuntie kuonde te. Buche manyalore to walos oko mar doho kwatiyo kod gimiluongo ni mediation, mantie mediators mosepuodhi monego bed ni keto wiji kanyachiel. Ne bende okwayo sirikal mondo mi oket tenge omenda ma ibiro tigodo e puonjo jopiny ewi moko kuom chike ma pacho kaendi. Ne owacho ni jopiny moko bende dwaro ng'eyo chike mantiere, wach ma olero ni nyaka koro sirikal gol mana omenda makonyo e chwalo chenro ma kamago endo. Kaber onego bed ni chikegi watimo gimiluongo ni sensitization. Jopiny ng'eyo ni chike mwagolo gin chike mage, nikech chike nitie mang'eny mawuok to jopiny ok ong'eyo. Seche moko mano bet matek nikech okwan kod pesa moromo ma kendo dhi alwora kendo kwa puonjo jopiny. Emomiyo wakwayo sirikal mondo okonywa e wach mar omenda, mondo omi judiciary omenda maber ma koselos chike to kendo ipuonjo jopiny mondo ong'e ni chikego gin mage. Koda od yalo buche mamalo koro golo chik matamo sirikal uso kata kete lwet ji giwegi kambi mar Kenya Pipeline nyaka bi winj bura ma yande ne omaki wi wachno endo gi riwruok mar Consumers Federation of Kenya. Jang'ad bura Bahati Mwamuye ne ogolo chik no endo ma tamo jatend migawo mar omenda kod ji giwegi mane dwa kawo kambi endo ka achiel gi mamoko mane nie wachno endo dhi nyime gi chenro mar chiwo kambi endo lwet ji giwegi kata use. Od yalo buche ne onyiso jal mane omako bura wi wachno endo mondo mi ochiw report mar chik no endo ne jok mane omakne gi bura no endo kendo chiw ne do gima nyiso ni osemiyo gi report no endo kapok odiochieng' ma kawuono orumo. Ne kakoro watieko mage kore thuond weche manwa kelo ni kakoro waketo nigi e yo machuok. Piny owacho koro golo omenda maromo shillings milion 4 mar konyo e weche mag iko mag ji 27 manyiche ne jowito ngimagi e masira mar apaya manyiche ne otimore e roundabout mar Coptic e apaya maduong' mawuok Kisumu kochimo Kakamega ka jogi endi ne wuok e sub county ma Nyakache county ma Kisumu. Jakuny mula moro machielo ne otho e masira mane ojuke kar kunyo mula magweng' Manango e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Ko jatend piny Kenya William Ruto koro timo gwelo manyien e apise ma opogore opogore ma apise mbetre ma opogore opogore pacho kaendi. Nye kwara mga jong mago ben makilo e giko maga winjo weche manyien mawuok kone kocha gi lak seche gindi. Watude kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kenda bucha kelo nwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bukelo nwe weche manyien goendo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wingo
wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma ilo kod ogadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Sani koro bedo jakanyo mar bengi mar NCBA yot mokalo. Nyakwaramogi simbi kende ema dwarore. Download app mar NCBA sani mondo mi yaw account kendi in iwuon. Kuom mathoth chik iti chenro mar kogwen kod an VOJ e redio Ramogi kar chuny jaluo. NCBA Bank, go for it. Yath matieko chuth kute magosama matucho kodhi kod cham tokeyo en mana Skana Super mokelingi Osho Chemicals Limited. Ti kode sani irit cham gi kothe kuom kinde malach. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka. Kauna Nyakwaramogi bende kaka dwanyisi kacha wacho maber kuom MyMobi en chenro ma okelni kacha Nyakwaramogi kain jatich mar piny owacho mar konyi e apoya moko kata gik moko mabiro ni apoya nono kalore kod weche mag pesa. Wangeni tuo go odi be okchiki weche mag wuodhe moko mapaya bende nyalo choponi kacha. Rent moro be nyalo di kacha ma chudo bedo matek sana. Kain jatich mar piny owacho MyMobi bro soti out ya makare sana. Gima kain jatich mar piny kaka senyisino gimiti mo kacha nyakibed mana ni koro in kacha kod